ofuongre to ber mane ma japiny biro neno kuom dola ma sani koro pesa mar Kenya chako hewe gi teko. Ing'eni VOJ nyocha wacho maber ni neno kata migosi William Ruto ka wacho ni ninyise ni mondo dhi e reserve foreign reserve mondo ket pesa mondo wach mar dola pek mar dola ni ofuongre. Ting'eni adieri mar wache ni nitiere kaka jopiny nitie kaka nodhi mokano dola manyiso ni ikawo dola ikete bwo matres kata iketo kama chielo nikech niche neno kata kidhi e bank aparo ni bank manchi nyalo yude dola ne CBA ema ni nyalo yude NCBA ema ni nyalo yude e dola to kani idhi isili to kata mineno kosiko kwacho ni pek mar dola ni isili ngima ne dhi kaka kawaida nikech ing'eni gima timre Kenya ka ni one net importer manyiso ni gimoro amora wa import onge gima import gi Kenya shillings import gi dola koro mane gima nchoketo wa kama tek loans mineno no wakawo mag IMF World Bank mwasebet kwa chulogi wasebet te kwa chulogi e dola koro yudo ka ki convert gi Kenya shillings to yudo ka piny wan kama tek ahinya manyiso ni kikawo kata loan kidhi chule to yudo ka in gi extra kata mar siling 60 gi wiye billion michulo momodre gi pesa mane tima ng'owa mane kwayo koro gima nche sirikal oyawni nche neno kanjo wacho ni nyaka bede ni nitiere kaka ne nitiere kaka tugo bene nitiere artificial nikech nitiere sama ni neno kodhi moduogo nyaka 140 kendo ichaki neno koidho matin nyaka 150 gi gimoro kendo chako duogo manyiso ni oken stable oken stable but ing'eni in ka in gi dola samikete matres to wacho ni yawa nyocho gik 163 we agol dola na adhi ausi ka en kanyo mondo atima ng'owa mondo ayud pesa dana kete bwo matres mondo tima ng'owa kan koro ka use tayude ka use gi pesa matin koro mane momineno ka jo Kenya nogolore nikech ing'eni wan ing'eni wacho ga ni Kenya king'iyo wan ga jo last minute wang'iyo ga gimoro to wacho ni koro kae onge gima dhi yude koro nyaka ring piyo piyo mondo ane gima tima ng'owa madhi yudo koro ng'eny jo Kenya kata ka ning'ie mbui ne ntiere ne trend ne top trend sell your dollar mane gima ninyiso ji sell your dollar koro niyudo ka lende moko noket makata moko ka ning'iyo to ne gin machon lakini ja Kenya masani to kanene to neno ni en machieng'no koro ni itiyo gi mano be mondo gol jo Kenya mane dhi bede ni pod nigi second thoughts ni to aketi koso kika keti koro kanye ma wantiere nikech dola to ncho dhi mobedo matek kabisa ting'eni sa mobedo matek gimoro amora kata mafuta ni neno kana omiyo sirikal ni nodhi mo negotiate gi oil marketers makoro wacho ni kar mondo wanyiew mafuta in dollars wadhi wanyiew in Kenyan shillings but ing'eni sama koro pek mar dola nitiere to kata konyiewe in shillings to nitiere kaka gino be inyo kata jo ohala nikech piny dongo ga gi mafuta gi to koro kamage gik makoro kwanyal timo mano koro ing'eni gima nyicho waneno chata to kana ng'iye to ne en gimoro mo kawacho ni wang'iya ne mbele kacha cha nikech naneno ka William Ruto wacho ni gino biro duogo maduogo nyaka miya koro mano to wacho to nitiere but koro idogi ng'iyo ni what are the factors mat play mabro miyo tima ng'owa oduogo nyaka kama sirikal owacho lakini aparo ni sani to nitiere fuogo alafu ing'eni ng'eny jo Kenya be ok gin jok manigi jo dollar accounts jo Kenya ng'eny gi gin jok ma trade shillings manyiso ni saa midwa timo gimoro amora mar dola to nyaki winj pek mare to sama pek no nitiere to wainyore momineno ka William Ruto kano wacho December ni kama wantiere wawuok e cliff wantiere kama ber kabisa makayundo ondo machua to wadhi chulo $300 billion to kano chopo bang'e to kendo wawinjo ka joge wacho ni kama Kenya nitiere okwane ka wantiere maber ma pesa ni wanyalo timo ng'owa wabro chulo emomineno kane koro wadhi negotiate mondo wa extend nikech wadogo wang'iyo ni to kama wantiere gi pesa ma wantiere sani kani neno budget policy statement ma wajumbe wabe nyaka non kabisa ineno ka sani koro budget mabiro manyien o shoot to 4.2 trillion kanyocha wawuok from 3.6 trillion koro idogi ng'iyo mano ting'iyo ni to ja Kenya ni kanye ma otimre kamano nikech pek mar dola nikech loans monego watim ng'owa nyaka wachul. Erokamano.